One count. One reconnecting. Usema okay, ilungu ni celebrity gossip. Wakutoka mos. Wakutoka. Mado. Mai dele que comando, sabe? Yes. Mae niluongo ni celebrity gossip wan ka endi wasedonjo ka gi Wuoda Mary. Wuoda Mary kaji nena kaji ni sawa. Wuoda Mary kaji ni sawa. Kure. All ginene o ginene what mo set up. But isete kaka ineno endo Osete. Ngewa pod gini. In kure. Ngewa pod otimo gik moko. Opek. No biro ka golo ginene ni. Biro ka golo iluongo nango. Dek machielo kani. TFT ni. Koko biro kare. Dia wadonjo. Boji bede. Bano wano gamontire godo. Wasimo kinga mosedonjo live, what you do? Just share the live. It's called the celebrity gossip itself. We are here and we are about to begin. Already on the other side you can see we have Oluoch Wuoda Mary is already Oluoch Wuoda Mary is already here. Then we have a friend from Nigeria. A friend from Niger is also there. Nyakora mogi kaka pile mai niluongo ni celebrity gossip chenro mabiro ni teacher dek kaka wuono to wan gi iluongo ni JP Ondisi ema ka wuono wan go ka chendo aneno ka ngato wacho wacheche ni welcomed Omari. Am I welcomed Omari? Angeni ang nasome gi simu moro machiegni kech mano aneno ka kamera poni mabor koda matin but ng'at moro mosedonjo kanyo endo wakao thuolo ni endi mar rwaki anga makelo ni chenro ni kaka pile gidenda ni Omari na chieno jamone mbele chiene mineno mbele ema iyoko kawuono endi wan gi JP Ondisi kaka nwaselando nuka chendo iluongo ni JP Ondisi wuod Makorintho makaka nono 00 inyalo neno patika chendo wasemoke. When you see from the other side, you can see that already we have started. Koponi, what you can do, just share the live because it's when we are beginning to go live on YouTube. There are some people that still do not know that we go live on YouTube. They still wait for us on Facebook. So when you see them there, please just inform them that those guys are not there. They are live on YouTube. Wuoda Mary, kapoko chako dier mar wuoth jopiny kapoko kelo wendo mawendo ng'eni kawuono wan gi jago moriluongo ni JP Ondisi keni bing'e JP Ondisi amemba ing'eni wanyalo kuodho Ondisi by the way kapoko donjo wanyalo kuodhe ne jopiny apa ni kuma wantiere ni to puonjre gi kuma entiere ng'e JP Ondisi adier Ondisi ang'eyo usiepa matin ok mang'eny kosiepe matendo mano to koro in no mano in the right person nikech ko in osiepe mang'eny samoro inyalo pando adieri bani ere kaka ing'e JP Ondisi ang'e kaka msani JP Ondisi ang'e kaka osiepna osiep to gi kor kasana okay
Mar adek ang'eyo mbui mabende temo dhiye pap Yeah. ruoth nomiyo duol maber. Ok orach ahinya, duonde ok rach ahinya. Okay. En adok imano. Okay. Ingeni imbe miweni ni samoro ng'ato nyalo penjo ni to wuoda Mary ni en ng'awa, inyalo kawo thuolo matin maybe ibong kodgi matin ikon gini who is Wuoda Mary kapok wachako celebrity gossip. Okay, Wuoda Mary en kaka ati industry mar usani ka. Wuoda Mary en keyboardist. Ine migoyo ine mkoro ideye. JP koro pango show. JP koro semi show ega sabacha ni koro deko. JP ne wuon thum. Yeah. Koro semi gimora mora ni basko wer. Koro gonwango. Koro Ontek ka wewe. Ne ko pomo mende. Kero ji mielo. Ine ma ji ngado get ka digiro ni. To koro kono oje mane samuen kuro donje stage kuro JP kuro wer Wuoda Mary kuro wuok oseti ko part ne. Ana bro keyboard. Ibro miel. Ibro miel. JP kuro indi ka ya koro. Ibro miel. Yeah. Mano kelo wa itiyo play a very key role kwado. Okay, mane niluongo ni Oluoch Wuoda Mary kaka winjo no endo osetiyo buora e pacho ka endi kendo gisani wan kode ka endi no wagine matin. Aneno ka wacho ni Nicoloct ikuli Brad wacho ni is locked. Pia sijui ka ye pia ataezana na hii lugha yetu ama ye naye ataenda kwa Ogado Bloda Gotudu do Mota. Ogado.com. Ogado.com. Hey! Now, your boy JP.com. Yes. JP.com now. On live station. Yes. No shifting, no locking out. Stay tuned. Live. You go say there, LTN Luo Trending Nation. You go tell them to subscribe. Yeah, subscribe to LTN Luo Trending Nation. Don't touch that dial. If you don't subscribe, your subscription will off. Your network will just go airplane. Don't worry. It's called Celebrity Gossip. Tuko na rafiki yetu. Kabla tuite JP on DC. Unajua labda tungependa tukuulize tu kidogo. Unaelewa Kiswahili? Or you understand English? I hear little Kiswahili, but I'm not fluent. Okay. I understand them, but in speaking, I prefer speaking English. English, okay. Now, JP Ondesi is our great friend, and because you are a friend of him, before we can invite him, we would like to ask you if you know maybe something about JP Ondesi. You know, we call it celebrity gossip. Yeah. So before we try to gossip with JP Ondesi, we would like to know the person that we are gossiping with. Do you know JP Ondesi now? Well, JP Ondesi is not just an artist. He's an artist with grace, with plenty oil. You call the oil on my head. So he's an artist that has blown. It's just remaining the spice. You know when you make the cake, you need the icing on it. So we are about to put the icing on the cake now. That's what we are saying. Okay. He's an artist that has gotten so many recognition, both online and offline. Okay. You get. So you want to tell us that there are some people that have only got recognition just online? Yes, they've got only online recognition. But when you come offline, when you go offline, things are different. No, things are different. But JP is a man that has got recognition online and offline. Both online and offline. Wow. And what about his songs? Do you love the songs of JP Ondesi? All his songs are plus. You know when they say the songs are on point. From Lovina, the latest, and the ones he has done, you have a track list of very hot songs. But don't worry, it's something that they say when you put beans on the fire, when you are cooking, you have to make the food boil, and after it has boiled, you add spices. So we are adding spice. Hey! Just leave it. We are cooking. Tell these people your name. You know, I was just asking you about JP Ondesi, but you've not introduced yourself. You know. Okay. But I've loved. You know, you put the show to be on top notch. You know. Yeah. So maybe you can begin with your name. All right. Yeah. Yes. My name is Vin.
Vin? Yeah, Vin Google Boss. My friends call me Vincent because my name is Vin. Yeah. Short. I'm a Nigerian and I'm from the eastern part of Nigeria, Imo State. Yeah. Yeah, and basically what I do is I'm a media artist who has been in the media limelight for so long. I've been a manager with a study abroad company. I'm also into media. I've also gotten some good records because I've done photography myself. I've been into the media modeling part. Yeah. So I also manage JP currently as his media manager. So I've also come to. Are you the one that always give us these clear photos that JP Ondesi always posts? Yeah, I know the photographer here in Kenya, but I've actually been not on the photography part, mostly on the modeling part now, because I've done photography part then. But now we are going for the full image. We are going for the full shoots. Clearing all albums and putting them on the limelight. That's what we are doing. So JP is my good artist, my good friend, and also someone who I see as someone who is coming out very soon to get to the top. Yeah. I believe that to give you a date so that we have a talk with you, because I see you are so industrious and we just so that maybe one day you share with us a lot. We want to take the and we need to share the ideas from different people, and so if we can get somebody from outside that can be ready to share with us ideas, I think it can also help and it will make us reach somewhere, because you said that you've been into this industry, right? Into the industry, All right. Nyakora mongino dal matina kaka ni winyo no endo ne porwa dok lo kamatin wasungu ni fi magwa ineno kaka wono edi walunge ni international show. We have our brother here all the way from Nigeria and he's also here. It's called LTN, Luo Trending Nation. Kokeyude ka Tokiyude. So I want us to call JP Ondesi now. JP Ondesi mwenyewe in the house. I don't know whether he can put some of his songs here. JP Ondesi, just allow me put a certain song of JP Ondesi. JP Ondesi. Ine lavanam, lavana. JP Ondesi, JP. Let's just type JP Ondesi. Jango manyaka donjine thome. Jango manyaka koro donjine thome. To mano kaka reflection go be to kai our day. What about it? Aya. Twende kazi. JP. Aya. Twende kazi. JP. Aya, JP. Angeni samoro mtije mapoko gi na idonjo ga che YouTube mare iluongo ni JP Ondesi. Mano video maler kabisa en 4K. HD. Ai JP Ondesi. Kate shida yo. Kate mon. Kate sipo dagi. Kate nyula kweli yo. JP. Mpenzi wangu kwa dhati kwa kweli yo. Ai. No, DJ Shikea. Pura mengo ko wala ko. Ngene pura mengo. All right, nyakora mogi wendo wa monwari itosero nyuka ndilongo ni JP Ondesi mwenyewe kama kawa kama dawa tuko naye hapa na vile umesikia JP Ondesi. Yes. Mokongo kongeka utoloni ndi boss Jopin. Ikon ngene to chalonare okokanyo. Yeah, my logo is JP Ondesi. According to Makakarano 00, as you know every day, and you check the Ikoni koponi logo ni JP Ondesi to JP Ondesi. Mani ngame wacho. Nyingi nyaka otigo maber. Koni logo ni JP Ondesi, Wood Makorinto Makakarano 00.
Oh, umede 001. Sani koro ko biro. 001. 001. Oh, this 001. Number one. Number 1. Yeah. Okay. Okay. Tuko hapa na JP Ondisi. Mokwongo ingeni jato mara uma wayudo ka bwana Karenga mama manage ni media manager Nigeria bwana. Kwa TV okay. Yeah, Igoni magosi koro gosi mokalone kala weche. What you kutigi okay? Yeah, I want you okay. And manager simple group. Okay. One video Kenya, one give Nigeria. Yeah. One give manager kama Oko. Yeah. So far you manager Sadike. One manager chain moko nani no deal gi fashion and designer fashion and designer to be shows moko be moti moko. Yeah. Okore no chung fashion and design to show my international. Okay. Nigeria ngino they are pale. Mane okonyal chakula ni. Always what is there? Nigeria magana mano kebane land. My brother here is yesterday after on Monday we are we are in Nigeria. We went for a visit. Yeah. Sure. Yeah. He's telling me that you people have been going to Nigeria, but you do not want to show off. No. It's not something that you show off like that. You make the stage, you set it, then you dance. Yeah. You get. So we are making the stage. When you're done, then. Monday is a possibility. Ni tiene ne amanchok mago to wa ma local. When you watch ni inyalo iberuga ni de oko didi yani oko. Oh, Didi we come on. Do you have to do the decade? Ewe mimi jokunena kama ngeni kana live shows muziki kwa mambo lakini wadi angenyo kwa sana mwe. Didi kedwe. To kwa nyalando nikolo ya bibi. Ene samateni post ndege. Post ndege. Mabu mwe. Ngeni ngama pokedo gimoro kana ngama pokedo ndege ka post ni ya edo ndege ineno. Lakini mago ingeni mano kangiyo to anyalo wacho ni eyo joangla gi kaline makore dhi oko mang'eny mondo joga kata aparo ni ukaona nitaka today is Wednesday koro next week on Friday one tire show Nigeria one tire show ginedo agine one tire show Norway yeah Tuesday kama matima ruso Norway koro wadi timo but one land you cannot move private events. Oh, private events. Okay. Private events. Nyakwa mugimani lungu ne JP Ondisi ilinjo kako wacho no endo ma ilugo wacho ne tigeno gelani manager ne achiel lakini gin manager sadi but ogolo manager ne achiel roughly ngi manager sadi madamo wacho ni manage fully kecha joma manager ngi manager sadi abich yeah Kenya kan gachiel Nigeria kama so roughly wanyalo wacho ni ili manager sabich mane company mali okay mani lungu ni JP Ondisi jogi endi JP Ondisi en ngama osebilo thumbe mang'eny ahinya kendo mostly work on videos inyalo ng'iyo videos mage videos kacha maler kabisa ingama ni kanyo no endo koponi pok subscribe ne JP Ondisi ede kachicha YouTube channel mare ti subscribe iluongo ni JP Ondisi aneno ka wuode meri manya ka eche iluongo no luoch wuode meri wacho ni bwana an ka kumari wacho no adwa na subscribe cho mondo me kangu tieko to ana se subscribe. Thank you so much and any other person man is outside there. Ameru paro nini ma chenro manyochwa kelo e Facebook kachicha endo page maru Marinash wase change kendo ene luo trending nation wadwa no kelo gi kaka gibiro sama gibiro okwadwa ni pod gichagi deko ni au mari da kwanene YouTube obiro direct koro ingeni gimoro kochaki jok moko nyaka yud information achien but ngama ni yoko kanyo no endo inyalo konywa wan ka endi gi JP Ondisi jangolo mosebede pacho ka endi kendo ong'ere gi jok mang'eny kabisa kata ka nitie jok makiae to debed ni gichuok sana e piny mar luo ka endi nikech JP Ondisi osewuotho nyaka rete mekwa gi oseluonge TVs kuonde mopogore opogore
koro wambede kaka LTN ingeni wan mwachung'yo ng'ala manyime e chiwo nu gik madhi mbele. Ani kadok mana LTN dok ung'eyo ni ondese dhiga oko didek, like outside Kenya 3 times a month. Mano koro ng'iyane ni eiga ondese odhi didi. Owacho ni YouTube yom onge msuko onge msuko suko. Ingeni sitaiche mo gimoro nyaka mtu joma nyaka wechi yeah sitmo Kenya dhika kaya ndete no ya Facebook ya chani yeah upogore traffic ng'eny yeah what do I in your class what fans or more magyo press briefly chenini chenko chendo be tuka kodi kendo angene koponi ng'ama dwa winjo mang'eny ahinya nyalo dok chien kendo nyalo review JP Ondese go mari but kawuono ni endi angene thuo mar wach momiyo wan ka endi en wachich kaka jo LTN ni nitiere gimoro migolo malich ma ichich ni dhi simo wende temo segol no ng'e wan okolo ni polo jo piny gasiri koro koponi kapok ochako ma wadwa ni mokwongo kuongo miwa nonro ni matin mana mar thumtu kaso wadonje e koro thuo mar wach momiyo wan ka endi wach mar video okay an kuom nyinga kendo iluongo ni JP Ondese wuod Makorintho kaka ni 00 Makorintho ne baba Makorintho iluongo ni Mark koro nikech ne ga ng'ama nigi ai kendo ken gi pesa koro ni an koro iluongo ni Makorintho makaka hoka iluongo ni Makorintho makaka seche go kingen koro piny tek kendo mano miyaga nying moro ni Diblo Dibala kuro Diblo Dibala ne ga bwana moro magothum Zaire kocha no kang'eny oko kuro baba mano miyaga nying mar iluongo ni Diblo Dibala Diblo Dibala joma ng'eny nyalo kino lakini koro okay kuro Fadeni bene nie music industry. Fadeni no music lakini udugu gajo kati gini bile dala wa. Yani jimang'eny ne bile dala wa. Ineno Koffi Olomide gini. Yani jimang'eny ne bile ga. Nyaka Koffi Olomide. Kama sira. Okay. Wore Merian mi konye gi simbi na somo comments moko matin ingene kai inde comments biro to gino ko chal mar Facebook cha. Ma inde ko kuro baba na no eroga to. To dana na nguji mang'eny dala wa. Biro kaka private ndio maana ngine shows mang'eny timore kata Kenya kae hivi kada Diamond ngidi biro Kenya kae lakini jima mang'eny okunyali ngine Diamond timore nake biro Kenya kae nikech gin ga private events koro chibo biro chade boko okolande ni tiere gimoro timore nake ni odo biro Kenya no chakula posters moko mang'eny koro mago mabedo Nyakor mogi kaka inyono endo por wan ka endi luongo ni Celebrity Gossip kaka pile wan ka endi gi JP Ondese wuod Makorintho makaka 000 kendo wan ka endi wadwa ni ing'ama ni kanyo endo ikonwa ni intiere to iwe comment kanyo endo ben wa chat pamoja kiki wache ni umari nyaka nyocha chagine poko gine aneno ka Nico Lipard wacho ni am welcome to Mary am I welcome to Mary yes Brady wacho ni locked kero wacho ni YouTube yom onge msuko ba wayudi mondesre okay mani luongo no siepa luongo Brady thank you so much my long time friend ere mwenyecho kona ne bwana Mari tim gino kama to kaka wanjo madhano koko ni gimoro tibet ng'ama be winjo to wono wata indi JP Ondese ong'ama oseloso profile ahinya kendo kata king'iye YouTube mare idhi yudo ka en gi videos maler kabisa mogol mag thum ma entertain jopiny koro gisani JP Ondese adwa ni mondo ikone jopiny ni en plan mane ma in godo sana thum kae nikech chudho to kwane king'eny ahinya e live performance dikono ni en ojanja mane mitiyo godo momiyo podi retain music though oking'eny ahinya e live performance pok waneno posta kawuono posta kiny posta urucha against debitable shows ma professional idadi ka ngeni sane gik moko change kada chon ne onge ga watch mar
akene YouTube live, akene TikTok live, but gik moko day by day. Koro gini okunyal luwo gimoro achiel ute. Kaka nitime chon. Koro nyaku jipogre. Ibiro okinyal biro ni kaka jomoko nitie manitimo ga benga, lakini sani ilo ka sani koro wangla watemo mondo take over. But koro abeda neno ni sani ji congested ng'eny, ilo ka jine club ni kona Umari upengo kacha ngado tuanza ndebuda mbiro pengo kune koro gipengo and just congested koro kama fans be dirni ya wadwa miela na koro doka ano koro ka ket shows mang'eny, but aja keto gan gi show na matimo ga once in a year iluongo ni white party ma fans go say wakainya koro na chaka med ne gi an gik moko ma amed ne gi matin kuro bed at least kuro kitotima show mar white party pa year atim ne gi gimoro ma at least ngire kai danya timo ne gi ga shows moko mo which was epango gi management mara kuro bedo maber kuro kinyal neno ka pingo mang'eny nikech tije ng'eny ni on desi ni egesa ane mdisi kuro kinya kor to bato ber mondo go ma jomoko do video fan page amo biro keto support gi mano ober, lakini koro nyaka ng'ato biye gi gimoro kendo manyalo ka ji chako yuru kendo neno ni kara club ka be okonya tibere na okonya ga pango show sate nikech aneno ka jomoko be pango shows ok dhi maber ko kinyi wak ni bwana tek manade nikech participation mari kaka no plan gi kaka no pango iko kwa yudo ka kata expense man maybe samoro tiyo godo mondo me otim show no motieki maybe kawe pesa mang'eny to yudo ka udhi chwanyore gi jotugo meke kuri ng'eny nyaka wang'ini yes ondisi okaber tikune ma ng'ato ber to tikune ma ng'ato ok ber kora mara ne seche moko ka pango shows mang'eny fans ga mang'eny ok nyal seche moko ok nyal biro kata mana egesa nitiere kuonde ma ginyalo wapange events to wacho timbe nani utimo iluongo ni private events so mage ma most of them watimo gi to nitiere joma kuro tickets ibuka chon kamano then nitiere wach moro mosebedo ka nie industry ka kabisa kendo jomoko se kata dhaone ka ji larore ne an ok am an upcoming artist. Jomoko be wacho ni ng'ane to upcoming ng'ane in chutho ka koro wakuotho to wadwa chako kuotho kodi in kaka JP Ondisi in inyalo wacho ni e industry ka inyalo wacho ni bwana in ne upcoming artist koso in a stabilized koso star we wawinjo ka tigi mo ma jogo wacho ni star winjo ka ng'ato dhaw record ma bwana an ok an upcoming gima nyapogore kama na nyingi ma sibo kunyapogore lakini ato cracking YouTube channel mara igeni kila ng'ato nigi hit point mara but seche moko kuchoro ni nyaka ni hit kama endi make ni nga star kata ko star kichana paro ndalo mana chake to okanyal ubarani okanyal wacho ne upcoming kata na ngowa but jato bende na jato seche moko nitie position ma nyaka ng'ato ae ko gi position machielo kuro kanya manyalo bedo wrong but kiwangla music okanyal wacho nikech ng'eni kisebedo ng'ama dhi oko mang'eny ing'amo pogore nikech ng'eni jiwanno ka jomoko be temo dhi oko jomoko temo dhi oko lakini ok mang'eny ka kidhi mang'eny iwinjo koro ido ka gigi pogore seche moko gin giber ka ineno giber ka lakini ka koro udhi manju giber ka kare kendo ido ka nyapogo show to ndi nyaka jomoko pog show to tinga manyalo dhi kata mana ng'ato dhi oko to timo iluongo na house party house party tachielo an maber molo kata ng'amuno pango show ano ka mang'eny but ena kamano but king'iyo dalo mana chako timo videos dalo mana chako to kanyalo mana ni time mar Kenya ka sani kura sedugo arena track timo projects ka Kenya kama ber gijo ma jotugo track miyo geto na miyo geto matina pa ni 1 year ago video ne ber mora nitire masawa ma sani kura mafans ga go ko ne bana ndisi bana la mwamela lakini ok nalale ene na timo ko lakini sani sedugo antie ta anguno ke liegi ne focus ilongo nango shows ma oko molo ma Kenya kanikech ka inyalo dhi dide ko konyiso ni focus shows ma oko mang'eny molo ma Kenya ka damo wacho ni ti ko chudo ga molo Kenya oko chudo maber oko chudo maber nikech ka ng'iyo kata mana seche moko kama sawa ma
tiyo mago to me Kenya kai mago timo journalism the same to what timo ilo ka deal ngato o an pesa moro mati nikech na congested no kudo kumaro pengo kaendi uda biro pengo kaendi kudo kidhi fuatilia show ilo kumaro ka 5000 ko ipenya ni gino de ketho nyaka be ketho be yoko ni mbele iko sawa mbele iko sawa tujutami chulo igoni mbele iko sawa tujutu kinto ja kibodo ringo hivi ndio akene ngamore ngo jaja ungi kudoka okay stable but kicha konge kutama na file ngi ndio maana file chako beto file po ndio ka ubenten joge nyaka ka unu kechi chip pesa magi tibana pesa magi go mapesa ya kwa gine tumeni umari ndio ka pesa maka kata mani tumari ungeni o travel kamera mo kwa ma miwa jo hape kinsi sanya si bora uda meri ada na chak de kodeo uda meri unga kama na passport unga ngibita pesa kema nyibi ada majogi ni ko unga ka tengi chiki jogi ko nyakwa shape nyo moko gono kina ngato bedi gini ye chako manyeto maka ko show murugo koko hanya waka banda na matibra nande bade go do ko kuchuma tingo do maber katu wan gi contract bi mauda meri sije mago na to okonya luke banda nikech wan gi that contract nyaka shughuli kene some ABCD kakuchiemo kakotimbre nade kara kaka msache no endo kati tulega nikaduta ngini muda meri yuliga 50000 e banda na hivi ma 50000 ni okonyal kose whether ni watiyo kata kotiyo kata kwatiyo kuna be nyaka tem mateka ka jabana ni mono ngani ya chul joga mondo aendelea kuro ndadu mar to bacha ngiti bana kuro jiyude hivi ikisalika kule muda meri ataka kao ngatimachiela kao mari kuro bona keyboard ndio kaka muda meri ne goe kaka kumarudu goe kuro tipo go lakini kama intend jamani sichema kuro cha temba kimrena ogro kuro mane gi matamo job ji mang'eny maintain idoka jo moko ji mang'eny dok piny idoka jo tugore inge iwago ni mbele iko sawa lakini mbele iko sawa ni tu mbele iko sawa to pile lakini to pile idoka onge growth kanyo kwa sababu uda miradi yango baba ura mediseti kijoge bwana kikiluri nyeni bwana penje ene kakona mailungo ni celebrity gossip kawuono wan kai ndigi JP ondese ina no kakwa make afuna kendo matendo jawaya kendi do penje ngo yibi ngama ni oko kanyo endo yinyalo mana penje koponi ati question moro menyalo che ndo jomatin gimenyalo timo en enyalo share the live ni nyalo share Facebook and any other place because ka ndiye mewache kok yude ka tonge kumoro mibro yude wure meri winjo kaka JP owoyo un kaka jowaya kinde mang'eny yuywak ne jothumgi sana kendo iyudo ka mai ndio setimore mang'eny makata jodunya iyudo ka jawaya en osiep jathum kabisa but gima jathum otimo jawaya okotimo winjo jathum ibro yudo konyiewo plot to jawaya odak e plot ng'ato winjo ibro yudo ka jathum onyiewo mtoka jawaya magone waya moko nyal tiyo ko nyino puruotho gi tiende in kaka jawaya ok mi no ndisi question moro matibende bobije kako chandre godo ndisi ni mada penje ma onde tuwo ba ngi macho gi ntie wacho gi temo to gi wacha question na en ne sani ka rutini band members igore chako band chako wuoth kao mari moro prodio ni kibon inga dier ni koma kinyo piny maber so sicho mane business what monego beni bwana ni grow up grow but okonyal grow at the same level hivi kumbe poka kitu bando mali ang'iyo ni jotugo ere kaka nyachungi maber mangato tim gire moro hivi mabana ni kata sicho moko konya dak 30000 kibi kata mana kodgi ogero moro moko kono ngato ni bwana anatimo thum baada ya na make sense hivi ndio kuna dir thum ni endi osigolo guda meri to point A to point B kichukua na watu maguda meri ongero biro kata watu mar 10 million hivi kokolo timo thum mani ngeni reasonable kata jadi only more ngata nyalo support sari yango baba no hiyo chukuru kanyo kwa hii koro an ada ni kacha ko ban neka makora si chako ban ni
desikoro ubuke ang'e datimo thum mar wangla en live performance taka una beri wabet piny gi management mara koni bana ni watiyo kode magi terms manyako lu nitije makia contract uka chiugo kinyi ni onde kwa lwedo kuri seche mine bana nyaki bed gi contract to contract okinya determine that contract ki determine kinene chula tabe ka determine nyaka chula macho kusende ko contract onge gimoro ni ati okuna no mano naketi man chula bende ngin gino to onge wangla kae ndi ka jobo mano ka jimang'eny yiro ka ngato ka ono dhi go lwedo kamoro lwedo kamoro kunya bere ni lwedo ko biu lakini anange kaka apro kati chiemo ngara mana msachi chande yeye sikigo kana jicho ne muhindi ongechimo kwa rini ni idene hivi maana kwa unge teach wacho ni ngati ko dio ko lwedo onge baba okay JP wingi wade kumbayo lwedo ile chuli ape bills ni kara pigs andiko ni 100,000 ni kadri 100,000 ni sistema management ko lola ni wada no ni kwa nani Erika ko grow ene 100,000 okinyal book ni dinda kata mana 30,000 kichiro nani wada ni ibedo ki grow maka chimoro kata kwa base level mara cha kodok pay kata ka dhima lo kabisa tuide cheki misati brina ani nani una berika biro to donjo gi mtoke moro ok ni podo kutoka mwana odonjo gi mtoke moro e show ko se donjo ko ni baba odonjo ni macha no biro gine ne chani ni round chani macha gude ni macha magone ga JP ndisemo why hivi to kule meriko kada chana ni bana fair bana make sense legara mogilo celebrity gossip ko wone ndi warge JP ndese iwijo kako konwa kanyo endo JP ndese ito ka kiduko gino mabera enya what be a video videos to weka jongeyo sate wadi mana boss lava tenya kama temo kama gospel kuna short camp maro on phone ni kache genje mangeni kiaye na go one was the kama ikoni je mangeni kiaye but goro entele mpataro mago je mana wachako tumbo videos timo video gi BCB timo video gi mangeni Vini selando no kabisa idwa ne pudi pimo kode piny kosidwa no bed surprise koso ne poketi mene landi alandi no ngere munjo tombe uno janja inyalo ngere kaka di piny wacho be gidwa video je okay video le jicho timo video mara lava do not imrema ber kuna nyasero kamano video timo ber kuri ngeni okna nyali release kule kamano kichiere kabiro ka duo pani koro tiere joma ko pa kichedisha tutoka kweno anano kogola to kacha elisha tutoka kweno elisha tutoka kogola to magigedi mago friends ni ka ngeni okonya kola kimoro ni koro udongo swag no release bali no swag release tukacha ande support no koro nyakwa bed ni support wa mire time marbe koro ngero ka stima jidi koro kibe mangeni to activities bedo mangeni imiyo aja bedo mutembe aja bedo ma active okay the more motimo video ngene jokana ki local video kan local one gi TV station nyaka mopogore gi kanya kana kile stage timo good music sije timo tu maber nya butu kana mana BT TVs inya tuge TVs mangeni kana mana local man Kenya kisani tumbiwa timo videos mokoma video moko yani kaka mimi na wewe video moko yani tukikata other station moko mtiko kwa target tumana channel ya chia kaka mokoma at least timo video ma kana koni bas sponsors moko kwa kona this Nigga, you know, see this video, man. Yeah, see this video, man. Kenya, from Kenya. Tumbero gi morma be kudu kara jotu wanya tega ko dugo ina kudu ko tegemea mana shows mo kachira magari gesa kila saa tu gesa ina no kila boro beti akeli iwaje wawe tegemea shows magari ina gesa sitimbi yoko wanya ndo kama na awards timatumbi tuko ina ndo kama na award mama award beti award awards to kuchuno ni timo bana yani
in local. Yani local to ber. Go local lakini siche migo local target kata mana these other stations. Yeah. Kagi nyalo tugu. The international. Kato kagi sego tumbi isengeri in Kenya maber. Kuri nyalo chak tugi kala tuwe TZ. Uganda bateka, Rwanda kanyo. Iwinjo indiga kipando East Africa. Yeah. Kuri nyalo oketima tume Kenya ka kende. Kesi nigo wangla. Wanyalo kijo lumo kumantiere in those country moko ma neighbors wago yeko ipo kidoji South Africa timo tumbi South Africa moro tumbi go South Africa Nigeria kaka go Tanzania no ochako the wild kodo ka oangala kaka kaka chande jika kido mopogore o change koro ka dogo sawa na ka ojoge kone sani Kenya ko ngi kabana for one man to dege joge otamo gene nga dege joge gide go kich ko dugo Kenya kae dugo ka joge ka benti mabe dugo ka bana wado mama wado dugo ka nyewi obiro dugo so presida sani ke presida ko ko na onene ka king obio ko kujo chonde dugo ka wade Kenya kae ni wa morale presida no dia wade moro kujo chonde to biro gigene dugo ka wad niyo nyaka jomo matindo ka necha ko miyo gijigo mondo kuro ngato ko timo video moro ko timo just video timo gimoro maler gimoro ma to class iwinjo maendo nyalo bedo that competition iwinjo kuro mane kaka tum grow to tum ok nyal grow ni wan wadwaro ni tum grow to ena na pod ena na Kenya kanyo ena na Lunyanga ere kaka grow kodan so no mana to ko but nyako grow watimo anyalo manyo ko fielo mide watimo low music with rumba nikech wangleza rumba chulo kaja pesa imanyo fali moro igogo kolabo koro tum chako be imanyo jo Nigeria moko they are diamond koro joka gini koro they viral koro chako nge wangla ni en tu mane bodo Kenya manyene ni nikech mang'eny to kia wangla like worldwide but wangla to sengere Kenya kaka duduo wase ka wangla together tribes anigi nyala wangla koro nego bino wuok that comfort wacha kwa kereo ko koro nikech wasema ko Kikuyu wasema ko Wakaba beto bema giji jemielo but koro ni wa aim high kiko bede that comfort zone nego bini kuro guko Tony Tizedi kaya chande manyo Christian Bella gini ko gotum ineno ito anjo kaya chande manyo Mr Flavor gini babu sibega go gotum kaya chande ineno kuro gini chako bedo okiwe mother tongue ni kaka Diamond ugo Kiswahili but ungo kuro yakibet gi managers bema mabigi chimpa manere kuro manere kaka tumdongo to konyalo chana dwaro ni no wanglo grow to gimini timo nyoro emene timo ko shwaba maegesa pile hivi Ivan Sutieno wachini marry the parody cartel Ibrahim wachini onge okay koro ineno gisani ende JP ondese wanyalo inyalo kono ne wageno video when ma wanyalo rite okay video mar manyien mini drop no and video kata mama manyacha video leakage martin but and video almost one bad so ni almost video bore ngobo katime Kenya kae aparo ni video chele maanga ikakode Kenya kae lakini igori video chele mocha pia Kenya kae lakini Kenya kae but ene mobile leakage but wase rekebisha kanyo ndio ilongo ni Lavana aneno ka by Lavana aneno ka osemiejo matin kacha miejo matin but biro aparo next week on Tuesday next week on Tuesday probably my fans bro yode koro from there koro ngina video luar kicheka video matimo gi Godfather Godfather director madumu sibido kote na Diamond kile koro so manyiso ni ibro luaro ge maybe after every month so I don't know kaka marengo kuro kaka rengo to you need duration moment kitu mbaya sana bolo bala kitigi style kaka ya penye rengo igoro to tiempo kikono ni thumka indien jangolo mane machiegni kode ahinya maybe kopo ni weche becho kata weche richo inyalo chopo kuom mapiyo ma imiye consultation
Okay, an go see onge ngama se chonyera godo. In gosiepe but koro nitie ng'at moro ma wanyalo wacho ni bende jachiga ne wacho ni rafiki wa karibu. Rafiki wa karibu. An gosiepe mang'eny kata gosiepe onge. But koro jangolo wadwa mako mic. Kofi Makadori. Mano is a good friend of mine. Yeah. Anti Fredija Kadongo. Madisco. Madisco enusiepa. Yeah. Antiere gi Fredija Kadongo ne Leshatu. Elisha Angi awiko undu. Angi usiepe mang'eny nyalo wacho. Iluongo ni Robi Jauloa. Okanyalo wacho gite. But an gosiepe kata management. Ngodo usiepe mang'eny. Yeah. Okay. Nyakwa mo video no endo ma iluongo ni Celebrity Gossip kendo neno ka jine ka chaendo Celebrity Gossip biro ni every Wednesday sama godhiambo kama koro wago mbaka matin wakutho matin kaka kamano ime mantiere endo omi thuolo mar kutho kodwa inyalo ndikonwa comments kanyo no endo gima iparo gima iwacho kumarach be wacho kuma ber be puoyo nikech ok dang obed ni gik moko te richo to be ok wadang bed ni gik moko te becho. Kuma ji udake nyaka yud ka gimoro rach to nyaka yud ka gimoro bentie maber. Koro ing'ama kanyo no endo kopo ni neno ka gimoro rach ikonwa kona. Neno ka gimoro ber be puoyo nwa apuoyo. Wan ka indi gi JP Ondesi ne ng'ama pok odhi e YouTube mare inyalo dhi YouTube mare ka ichendo i-subscribe i-follow e Facebook ene TikTok kacha endo. Bathe kacha be wan gi Wuda Mary jawaya mang'ula en bende osetiyo gi jothumbe mang'eny ang'eni machiegni ka ende Ondesi kendo penj moro mono washoot. Ne wachako gi ja Nigeria mineno bathe no endo mano is one of the managers mar JP Ondesi. Ne wakonu kacha endo ni JP Ondesi nigi manager story but achiel kende mokelo hapa ni mono obiro consult to wacho ni bwana wasoe kama ngeni kaka biro kae ndio bie na dia amundo tabala iwote management ukiwuotho tabala ko ne yeah adika ni junction na dugu bie tena dikula dugu yeah kwa management kana no gimi metelia gina ni gini junior ko yeah wasanii jimangenya tatu kitu kingine ndio bali yako yeah okay ma koro sani ni ende ang'o ni manya bonsa bare iwuotho gi bonsa moro motegno achiel kingi ko dole kaka piny kacha ne security kacha security yeah bonsa ngene ngene no kiki mo mara iwete ni bonsa ngama no bonsa tiere ya no ritu okay ale iwa sedini wachini umari de paro rikatel mos da JP Evans mulong wach moro nikech aneno ka wadon wadhi meanwhile JP ka pod wan mana e wach ni achiel mar video no endo ukikona ni to iyudo ka nitie jok moko like mabedo sponsored gi organization nitie jok moko ma friends kama wacho ni bwana wadwa ne wagol ne JP Ondesi video inere kaka maybe some itimo project how do you go about that? Okay, project against the meeting project one more. You have to be on a project na team. But the coordination mar time period ma time marom nadi. Yeah. To budget jipanga marom nadi nikech ukijana kukurabuka ni ya. Ndio timo gimoro kaka sana ino ka jomoko timo okay ngato data for example. Yeah. To data for to okoko jipa. Yeah. Wuki bando marom nadi ilo nyao bando. Kero kinyo sekete post. Ni bora no solo na skip. Ara no solo na bona dwa nyeo keyboard. Ndio. Ayao mara. Kuro kanga ni poko jipanga. Yeah. Kuja poketo mafans ni keyboard drum set kinyo drum set. Kuro nyaka thum nyaka bed gi mpangilio. Kuro sibila chako ni ana ni dwe mara buro. Akawa thum serious abed gi kama band for example. Yeah. Kuro ngaya chako gi January. Makaro dwe mara buro. Tasa control kama msipi kama kwa kucho na ketara console kana maana msipa ni hapo msipa cha sana ni bwana andi yelu mchelo yeah mchelo ni nalo rumoro mara ile kwa kusipunya lo support yeah kuro okesik nini yuak ni ya so leo mafans ni mbeni gi support bana ne gibreshoni
recognize gone get thum maber neno YouTube kaya chande ginyalo share ginyalo timo like everything 1 2 3 things but kuro kama to yie ni do support you to the next step ko ni bana mari chande addition mari chamora so ka osiebe ge moko biro ko kaya chande lakini nyando ka ntire kaka ifinye fans moko fans kuro ko luor baba luor ngi ikwecho molo ka kiwer daka chele to ni jatumtuo daka chele ni jatum tena mote daka chele kero pin jatum nitimo audio moro ni golne kudoka gimomi mabiro okanyal bile gimomi mabiro jatum chela chele moko jatum chela chele emo se keto besto atubiro ko pin but ako recognize the man team alo matemo keto level na mtolena the man to sani ndo kani kaka na wacho last time ni jaongengo igocho ka ndisi perform pro gocho ocho ka silinga lo finyachie gini hivi kati kuda meriki niketi no gonge kuda no dila matimu hivi kaka no keyboard kuda ndio alaka matimu ndu tunasema kumba break short time hivi jo ndio ni maana ya makanikani ni kanya ti tumemdesiwa kanya goma mwengo kataka kondesiwa ya tumenya wega nyango a beach mo kala dek mo ranch hivi teno kia be mate bora na kusema mbele yango kanya kanyo ndio kakuru oseke totally did ma goga milo tunyechele oseke ni kaja kompete mangeyo kataka kaka ndatimu ran Kisumu ya tumoro kwa bana kanyo chude mabe ni pesa ndio fadika mano nyeti chudo maber dibani chudo maber ni jomo ko bana ko ke tajima poro chudo maber no pichude chule mani chule maber kwani kama chudo kuliko ka jomati ni ma benefit no wangla kai magin names ni kwa kikauo jomati ni ma benefit this industry wangla makati yitu janade usani dipenya nezi ya tumasani koko yiti chule pesa die kala to ere kaka koro wanyalo timo gini mondo kik jok matin kende ma benefit koro wangla kon jok mang'eny okay gima gini nyalo tim neno kaka kufilo video ni timo yakibilo giji mang'eny band to ngato funya kanga to ngeni siti madhi goto ni single for date to kumari kaya chana nyale do silingi elfu apana ndo ngafanya astik gomari dabeka tunaja chana bakata kibuok tulongumbe unjo to mo frustrate jomoko nikech for example Kakumari I've been an MC for some time but udoka samoro jatumuse gocho kendo don't show samoro ko de maber but samoro me stage mana kwano kenda is more than 10,000 mangane can be able to take 1,000 and appreciate your work. The person will still refer you to the manager to tell you how bad show was attending an anoningo benechologe pesa liyo kochologe iwinjo koro ere kaka ngani dwa stay katazamuru maja pia ndimi motho kubora mona this guy idwa yu acheni bwana neno kako tonga migo cheni is not a kid in fact manager mudo kode ini say donje gari iwinjo pesa muno miu ka nene is more than 10,000 why don't you ngini wow urkaka joto muoge gi neno mare chuny mar malate mine no go ni yangani bedeni lure mane go news ko kacha kwa bana ni sokara na nini akao ni ndio mahitaji ndio go tibele kaya mkianta ni kubeni gimana tibele ni kubeni ovuni ama gimanya se koro ni kubeni jatum ni through Canada maentie makumari kao 1200 dana kao 1200 ko sana koro sikumari kao 1200 ni ndio gidi joge nitire kanyo ndio meke timena hadi magiti makikubet ni sani mwana mwana tubana uko ni kubeni akolo mari ko okay ngo kinya ngo playback this is a life but mano samo wuoyo jawanglo ni ng'e ni kato watini jomoko ni garaka ng'ane onge gi patient bwana ng'ato kinya bedo ni neno koloso pesa to ibe bedo patient to ng'o ni na gima timore ni ka onge contract
Mane mumi ana ne ot matako Mae momiyo contract to ineno ka ng'ato onge contract. Ji mang'eny onge contract nikech bana ni kinyo bi e bana. Ndio siwa wako leo ka endi. Miya gimi nyati bina. Gimi nyalo miya. Jok ma fuadho e gibe. Okay, an personally ngeni okay samu huyo kama tuwo maber but things are different in ground. Ineno kechana se be ground ang'eyo. Iyudo ka artist muol sana mbele kamera. But kopo ne yudo ng'ane ground. Kende go nisi mwana bwana ne ko kidwa to we bwana wanyalo keto ng'ato. Kasi you know there is another guy somewhere kubiweno. Gima ko ni. Odonje midie nitiere nyama futa. Gini kisenge professional mari. Ukikawa ni cheke de professional mari. Ko de nyama kelo gigite. Midenyo. Na dia kudhi juba. Ko sije ticho seru mo do. Ko kila na dadi ta. Na dadi ho. Na kudhi ne bwana te bwana mara. Degree doji godo ho. Kaumia de. Simo ko faya mo tiyo godo. Is more than 300. Ikawo jogi ngeni ane banda na antiere gi ji prario. Ji prario gi kikila ng'ato yudo ga pesa makama kama e dwe. Hivi. To kosedo pesa makama e dwe, to sign a contract. Yeah. Because the moment you sign a contract, onge chieng' mang'ani ne wuog ne dhi tiyo band machielo. Nikech ong'eni ka oyuti. Bwana ko yawo wande moro to ng'eni entie kama ogeno ga ne pesa. To in kaka band nyaka manyi good managers. Mong'eno mari, eno ka wa siling 300. Mane kaka tunguro. Okawo half million, okawo 1 million, niwinja. Siti the more million to okawo 1 million. This 1 million, ebi yodo kati brenade. Ingi kaki chulogo jogi, inga kaki balance, iki. Lakini ukinyabuka buka ni jigo show bila kile. Ni bora ni show mara bora brenade. Show mara biro, ni bora ni show. Bora no bandi hivi. Ni bora ni show. Ni bora ni yuti. Pesa di 20,000 akawe mano kawe. Date no ogeko. Kudoka tukicha dokpe. Yeah. Lakini go chope it you give more energy to get the brenade. Miloso Ndio unge gro kara jogi kudi maber. Yeah. Makiri mo geto bena na ni ule tu. Nyala pesa ni tu. But to bengi mo ni lifestyle maro to koroni balokre ka konisa sawacho walokuru lifestyle maro mondo mi wang'au bechwa nikech jaklabo chari nikech jilo ka jathum en sani matin to sidhi gocho ne 5,000 to koni mbele kwa sawa eri chiki ngani ngere kose kawa 5,000 donga fadhalo odhi otiginda ile nyalo toka 1 million per show iwinja 1 million per show to inonge ni boy ni were maber to nyami ga kama na siling 10,000 kata mane week imi yel papar kata mane dwe nikech ing'eni joge ka ng'ato dhi ogocho okawo 5,000 mondo miyango chako gocho opang kendo show moro chak miyo 5,000 nyalo nikech posta saga mo ngamo yeko koro amba blame tuga matindo ni nikech ging'eny for nothing Temo wacho ni jok makawo siling 3,000 bagi kochula 10,000 band marinda ta chungu giki wathom nyaka chieng' tudonge afadhali chungu neno kaka kofi dami for example ni joma ntiere oko joma meet day by day Ido ka banda ne fali kupa juma nacha kokodo banda nyaka kaulo kigiyo kila ng'ato nigi program. To konyal biro e Kenya kae ni maonge jogo. Seche michulo na ndege chulo nyaka jogo ndege. Obiro gi jogo nikech macho gi macha tich. To kubiro e Kenya ka kubiro less than 10 million. To mane kaka sanyo onego beni wagro into our music. Okone go beno gocha local club. Onego beni sodo gocha kaka KCC ground ndio. Seche ma ita gocha KCC kaje cha beto lisha tu go pange mana chu. Stadium moro dinene Kisumu kuje chonde odongo papange kuje chonde kuro ka odongo nigi joge mungeni magi joga angi 30 people kuro kiti kawo joge te manga mubuoke band chande odhi timo maber mochako kawo jomoko matimre nade maka right mana kaka manotimo ne ina basa ni position machielo lakini mailo ka ngato usibuoke band onge the meaning mubuok ne onge ni koro nyinga ni malo to koro kimyeni koro ketesho ochako kuja nigi popa kilo tini pesa moko kinto chunya to geto moko ne tumone betek lakini tumoktek ene manorikni tumoktek ene motek hivi ene morikni gigima okno nyal yani orikni sana ene ka watu wa moko ma okno ne ubero ka ina but tum inyabiro ni yiti ngibende gi utimo gine kala lakini pori ne bande cha lakini ching ni grodala ni kingeni nti kabisa stable ni management mari ni guidance magi mono go bedi guide kuro kuni mawa bali this is the time I work kuro ki wuok ki replace na te band dini wuok ki kawo jomo
ikaw ni moko. Iwinjo. Koro ka thum maber ma ka uda biro chako gocho, tudo ka seche moko konya gocho mar 1 million lakini 300 ka ndiye nitie. Ju miye yot mondo kata ibo grow kaka jato. Level dhi dok piny. Sani chuge kaka corona chande, jothum nyocha go nyaka live. Ji nyocha go nyaka live by the way. Nde gi gona gi jothum mo sai chamo mane nikech live ok nya sustain that live ka okay. Okonya chiemo. Kusema baba, okonya chiemo nikech pesa mokawe pesa mate. Onge gi mokano. Ile tugu wuotha yani kudu chiko jiranda rada tu. Sasa koro chuge ni koro wangla no onge. Dogita ba kuchoka da bukini. Nikech waonge that standard mar jogo shonya ka samwenu diji position mane go benwa be lakini unego benwa ngere kaka tumgo was ni wada no angra tumgo unego benwa we at level mane go beni level ni level maber mane go beni koro ka koro kwa ketika mo bole ka mo weka at least koro tum biro gi fere makana kan ngi shono mari ibere bere ja kamera na gikane ka okaja chande tudoga gino oni gi magro en gi makonyo jo moko ma anyalo timo gimoro kaka JP onesi aje wona ni tume mo mi abedo kama tume me band leader na chal kama tume me joga le kama tume me ngine kama ni koro poku work together ken ndege ni do ndege ote ngatu buki from Kisumu to Nairobi to Mombasa okani private jet okani ngi maliji okani private jet from ingi jogi kingi prario gi ne tubuk le jogi ko tendege to dhi gidege mok ni do ndege na do ndege li bana ni koro gin gibi mtoka makitu pachupa yako tre nunki mtoka makao to straight to the performance venue ina kada ya bando bila ko ngiji mani kima fans bila ko ngato tima no ina ino kwenye celebrity gossip jabana wewe bila ko ngiji ina wewe ni kongo kasta kwa sababu ni ji working professional mamodo ni access kumari kaka jako kiko okinya access mayo ikishikana jiti makoti mo any mistake to contract ya mtu bernade ibele ikede suspension uge kamunya logoche entire kanyo endo pesa big ngade koro ongeja bana mora menya yero timango timo mistake ibide but kata un jothumbe kendo umbe no setimo gene ke chiulo ka samoro ngato nego waya kangane yin kose biro ni koni ukipenja tena ngotimo imbe donja ngika to nego mana jothum wadi mago ka contract en gima ne tije matimo contract kai tije matimo contract contract okopa timo contract mane wasani mane okopa timo contract no kasani gionge nikech ne gionge kaka gijatira nade lengeza ya management kana nameless kidenti contract contract ni gima ber kisa ngi contract kisa ngi wathi kaka jathum kisa ngi wathi kaka kumari kisa ngi wathi kaka jagowaja mai tiji kuna kidhi mbele itiji ni yendi tunyaka manager nyaka bedi ngeni luonga ni ngano seche mangoga machi moro ko wakaendi to wakae 50 kata in 10 years ngano seche mango achievements mage muketo kichulega kata mana kichulega nyaka 50,000 tunti pesa manyaka ketne kanye account mako wuok to at least mako wuok to gi benefits ke manya tinake lakini nyaka lowe ni bwana sani wale wageni hivi kuro kanyo ka tumechoke bwana nok biwa nikech ngane sani neto ngi mana teo kaone eneto mano life ne okone go bedi ngato chak penji ni bwana mari bang to mitimo mani penjo mane Kenya ka aja thum bwana ngomi cheki penja bang thum niko pogore ke to mitimo oko mano story moko ningo bedi ne mari jangoma kinyu diko choka ineno ugolo no album moro kara lakini walipenye bwana kuro kinya yuni na dede wale Kenya kana no kai pejoga kiboroka ni bang inene ko pogore ke to kinya yuni base hivi my base kai kile side asol mora bichi bena mete mboga but side asol ber to kuno ndiki ngato nyalo mi ichake makama ikitumimuke login lakini kaka inipo kigrow Bati bang tu mana mereka garage ni. Jagara mo gima ndi luongo ni celebrity gossip ne wan ka ndi gi JP Ondesi. Aneno ka Brad Nyiero wacho ka chani hawa mano ngamo bilo kong fan
Mano ng'amobelo kong fan. Aya ne wan kae ndiki wuoda Mary to be gi ja Nigeria kocha cha endo. Ondisi kapok atika kiani be in gi wach moro modong madang ikon e mijo piny. Celebrity gossip kae ndi wasegomba ahinya wasekuotho kendo aneno ka at least response is positive, and I don't know koponieti maybe in gi gimoro madang imedi ng'eni ite bidhi tieko ma wuoda Mary iwinjo ka pok ombako maber kabisa kendo wasebedo kae ndi for almost 1 hour. In fact, it is an hour. In kaka wuoda Mary nitie gimoro midongo madang iwach ne jopiny kapok baya. Okay, an gima nyawacho. Gima nyawacho en mani koponi kaka jatuo. Yeah. Koponi nyalo kelo change. Kama change nitie midwa. Yeah. Koponi ji nyalo kelo change. Orange gi change no mondo jomoko bo follow nikech nitie jok moko be mano donjo gi changes mamoko ma ji follow gi mo wak koro ko poni change midwa kelo no awinjo ko ber ko poni nyalo wak awinjo ko ber kaso gima nyanya si tim mana bidi then haraka do ikibedo haraka kati moko bedo haraka panga giti mosa kwa chinda pango maana just mi pango bibi ni sawa maki chako ngwech dere amane acho dogi mano okay mani lugo ne oluoch wuoda Mary sani kenu tiyo gi jathum mane mit mara tari tamo maisha. The other side we have our brother we are concluding, and we are asking if maybe you have something to say as we conclude, because on this he will be the last person to talk, then we shall call it. Okay, the session has been very interesting. Yeah. Because JP is not just a talent, he's a skilled artist. So he has been able to, put all his fans together, promote this, and put his music there where it should be. It's just a matter of 1, 2, 3, and it will come. Yeah. So watch out. That's what I just have to say. Watch out, JP on the scene. You're being reminded to keep in touch. Yeah. You just watch out. Anything can drop anytime. On this matter, kakorwatieko adwani kawe thuolo ni limondo ikonjo piny wach mogik koro yine ni address ki wan koro waweni. Okay, ana mfumo aduko lero kamano oganda mag luote kum support mimi wa jotumbe wa kum support mimi wa adir ka debe ni onge un to kana bede ikro onge kamano. Yeah. Nelo de onge jolu kana mana Etienne ninde kuro sani onge de kuro support mimi wa yudoka wanyodo chiemo wendele mana support mondo wan bende para mwantire godo mondo med di malu. Yeah. Tachaka akogres jo tumbe wa magluo mantiere tudi luo kuro sani. Yeah. Ineno Prinsinda timo maber nisha toto fija dongo swa gineno yani jogo te timo maber to gi legends ma jalambo gi Tony Nyadundo ya gitimo maber koro nyaka wanagone ero kamano kapoge ni Kofi Makadori en joto beng'eny. Yeah koro an akono manani wamedru jiwo tol kiko bedra beda kama wantire chande that comfort wantire pile. Yeah. At least waguru sauti wao kuchonde mondo at least wakel change makwari this change mwakito change achelo bedo kamora chiel at least wanyalo change nyadi mabor ma jomo majichak neno ber mar to. Yes ntie mo senene tutie babe nene nyaka sane lakini ntie ma pok winjo ber ne mar to no kata ntie ma neno ber lakini pok neno ber ne kabisa. Yeah. Inena ayo to madongo ntie ma pok neno ber mar to kabisa to nyalo bi yedo kamoro ma pok ni bar nyalo bet. To kuro ko wuok that comfort mo chako wuok oko to bora no ber mar to at least nyalo nyaka joma ne chuny gi no seto gi wach to ibiro chako ne gara thumni en gima nyalo loko pach dhano. Thumni ok ng'ata achiel kende ma benefit. Thumni noloko na nyathina mobedo gimoro kama. Thumni ne ng'ane ne okonyo ng'ato kama mobedo. Koro kwa bedo gi that chain taparo ni nyalo dhi maber. But ana duro duko lero kamano icho tich maber mari ngene bodhi mbele. Shuri no chakra ka ro chaka matin kamano. Sana dhi maber kata mana
duoch ni bende chaka kama marach la sane tiere kamoro oi bok no nyalo ng'eyo nyalo bedo position ma tiere kawuono ba kinda gi bidine ome tiere kama tiere kawuono ni kuna ndio nyalo wacho ni Prituro video ine lavana oh there's no kio ndo kata mateni bwana mate oh ile ngoma mateni bwana ine maneni mama umnyiri duto ine mageni supana ni samarango angito era maneno oh ine mara mama Makongra Japan Makajudo is a very good producer. Ilungo ne Japan of film, Melo Music, Melo Empire. Japan is a good boy, man. Japan is a producer. Ngama find to vibes kebebecho. Hero that Japan. Kuna masadi watio kode. Mwanwane ni wanya kelo changes na vibe na Japan be. Ilungo ne Japan Makajudo. Biga modern chaku ya dong. Me? Wote mimi amlo machaku. Hivi ndo jamaa kwa baya. Nyoma bwana. Ngi manyene temo bwana. Nyakara mabiro kama na yenye ngamono record wakanyuno eno mailugo ne LTN Low Trending Nation warcha kwa romuru kendo Wednesday manyien. Unyalo mewa wa feedback. How is it on YouTube or should we go back to Facebook? How is it you can give us feedback there? Thank you so much muno kelo ni chendo ni kaka pile idunga no mari nice cheno nyamune mbele. Chiene meneno mbele emiyoko.